bende ogotache omenda mabende osebedo kicholo ne migawo mochung' ne weche mag somo mano mar capitation kanyakla kod mano mar HELB mano kaluwore kod nonro mar Auditor General. Auditor machielo mabende Auditor General notimo en kaluwore kod mibadhi mabende gotiap mano Eduafia hukuma mar thieth mago mag sikunde. Kaluwore kod report mano mar Auditor General liekre ni omenda maromo siling bilion 2.3 ne olal e okumba mano mar thieth mar Eduafia. Yangre kanyo ni nitiere skunde 9,312 ma capitation mar gi nochiw. Tiwacho ni beneficiaries na gin mana 8,846. Ang'o mok timre? Boaz Baruku. Wadonja na kotenre kod mano. Manyiso ni skunde nochwal ne gi siling bilion 16.5 ne Eduafia makama. To yangore ni siling bilion 14.2 ema noti godo. Koro penjo ni bilion 2.3 ne to nolwar e lwet ng'a? Mane penjo maduong'. Boaz. Erokamano. Sharon, kata ibiro fwenyo ni kaka Auditor General okelo wachno. Okoni kare Eduafia kanyo. Ofolo moyudo ni pesago mokalo bilion 16. Ogol koluwo NHIF masani koro loke SHA. Koni ogol koluwo kanyo to pesa gi kendo dhi ne kuonde ma thieth go nitiere. To koni kaluwore gi NEMIS kama ing'iyo godo miluwo godo ni to pesa ni bende odhi ne nyathi mantie skul mane. Kato koni the value, kawacho ni the value mar thieth ma nyithindo dhiye. To yudo ka the value mar thieth ma nyithindo dhiye to piny kendo tin ne mano ma actually the actual value giketo bilion 5 ka. Koro achieng' molal kore ma koro mano to ok nyal fweny e kama bilion 2 miwacho ni nitiere. Koro matiende ni ripodni nyisowa kama tut ahinya kaka jokuoege gin kata tuo nyithindo gidwa ni mondo gigolie pesa. Matiende kata nyathi nigi malaria, nigi tuo moro amora, dwa ni mondo thiedhe, to en paro ma en godo en ni to ere seche ma nyathini oyudo chwanyruok, an ere kaka golo pesa moko mabiro konya e ofukuna. Gigi momiyo ndalo moko niwinjo ka ji luongo Afya House ni Mafia House. Nikech gisebedo ka gimindni gidondni kendo giingiliana to atua poko kawo maj ng'ato koni neno ng'at manotemo kwalo pesa cha. Ne kako chalo miyo kidwa temo to imbe wabiro deal kodi. Miyo kanya pani nitiere gima onengo beni koni tool monengo beni bunge pod tiyogo ahinya. Adira diere Mheshimiwa Orero ayie gi gimiwacho batago medo ni gimoro matin. Bunge nigi tools mosebedo ka tiyogo. Ma latest jo Kenya nyalo paro ni ka the former deputy president noketho chik kendo nawuoya baramach ka pogo ogendni gi kone. Matieni en operate tok chik. Ang'o mane bunge otimo? Bunge nobedo piny, National Assembly othiche oko. Senate bende ochako thiche oko. Matiende ni tools kata the sharp knives ma idwa ni mondo tigo e kedo gi mibadhi gi. Bunge ni godo. Akia gimomiyo seche moko gi mbeko tol. Nikech ka koro deputy president gigolo nyathi ofis oko. To jok ma timbe gi galagala madonjo kendo ineno ka ginyodho pesa monengo beni konyo mag thieth nyithindo, mag somo nyithindo, gin to pod gintiere. To bunge ong'e ni nitie chapter 6 mar leadership and integrity to give the Ethics and Integrity Act monengo beni gitiyogo. Kopo ni nitiere kuonde ma mbek. Kanyo bende onengo beni bunge make motegno mondo mi gikoni wasebedo ka waneno kare ma jogi hepogo nikech kaendi ok en tight enough. Mano tich monengo beni gikonyowa mondo mi kanyo bed tight. Kichielo dala tineno ka kuonde ma kata ne chielo koro le kata gi dhano molokore le be chikore mana gi malo. Fence mo podwa chikore to koro biro
stima biro chwade. Nitiere yore mang'eny monego konyowago, to kik gimbe Mheshimiwa Orero gi colleagues kik onego bed ni wabedo kodgi ni walament kanyakla, waywak kanyakla. Ka koro waywak kanyakla to koro ibikondo kare ere ng'ama dhi konyowa. Kanyo onego bed ni atemo mondo mi emphasize. Kama nitemo wacho Edu Afya kanyo nitie gimotene bende ma pesa ne bende chal ka gima uduogo lal kore kaendi en textbooks kata buge ma pesa migolo mondo omi nyithindo buge. Textbooks fund iro ka gikone kaendi nitiere pesa mokwongo pesa kogideko maromo dweche 3 to nitie moko modeko motieko kata na 3 years kapok oter textbook funds go mondo mi okel buge midwarogo. Gigi miyo nyosruok mag skundewa dok chien nikech seche makoro textbook fund no kochopo mocho ne godo nyithindo godo buge wan gi tabu. But adieri system ni dwaro a proper clean up. An achiel kuom jok ma ok ohero ga Trump ahinya nikech the nature motemo godo flex muscle ne. But nitiere gimoro concept manowuok go ni drain the swamp. Ng'eni kanyo Edward kowacho kamano to en owacho e yo machielo. But apani system mar education kama nitiere jok manyodho pesa kuom sirikal, kuom the public, onego bed ni wa drain swamp no mondo mi jawa magalagala ma nyodho pesa go ogol oko mondo pesa oflow odhi ne oganda mondo kata thieth mag nyithindowa kik geng' nikech nitiere jok ma jowuoro ma ok yieng' jawuoro ing'eni en seche te odenya kata en gi mesa ni osepong' to pod oneno kamoro pod odwa mani mondo jogo konego ket machiegni gi public office. Adwaro kata dagomb ni mondo mi bungewa magi jok ma are suitable mana kaka sani deputy machoncha gikoni ok en suitable kata mondo bed jakom cattle dip kech kosegoli impeachment ainano ok nyal bedo e public office mora mora. Onego gitim kamano gikonywa mondo mi wa clean up education system. Ero kamano.